En dok chien maduong' ne sirikal bang' doho mar apil tamore yiene piny owacho dhi nyime juogo osuru mar gero udi ma nengogi ogonyore, ma bende doho mamalo nowacho ni choko mobalo gi chike mathurka. Jong'ad buche ma doho mar apil Lydia Achode, John Mativo to gi Gachoka nonyiso piny owacho ni mondo we ng'ado jopiny osuru mar gero udi ma nengogi ogonyore, ka giwacho ni ok en kare ng'ado osuru ma kamano, to wachno pod nigi ywaruok e doho. Gimedo ni okang' moro amora minyalo kaw gi piny owacho nyalo mana bedo to mana ka osewinj burano mong'adi. Mae koro biro kaka fuong'ruok ne Jo-Kenya mosebedo ka ywak mokalo e wi ng'eto ma kamano e kindeni mangima bende pod medo ridore. Kata kamano, sirikal pod nigi thuolo mar dhi e doho mamalo mogik kata Supreme ka gidhi dwaro ni mondo ng'eto mar doho mamalo kod mano mar apil mondo mi oruch oko. Justices David Majanja, Christine Meoli and Lawrence Mugambi said the housing tax lacks a comprehensive legal framework and that imposing the levy against persons in formal employment to the exclusion of other non-formal income earners without justification